thuolo malach kapok waparo ni to onego waket commission mane e ofis. Koro ayie gi profesa ni chandruogo maduong' mokwongo en chochni maya kuom josiasa. Nikech josiasa dwaro gi duto ni e commission mar IEBC. To ok walos commission mar IEBC wakete kare chon. Watimo gini kwa chiegni gi siasa sana mamiyo koro aliet mar siasa Kenya ka dhi mbele. Winjo ka weche machalo kaka ma profesa wacho ni ng'ani notiyo gi gavana machal kama, ng'ani owadgi tiyo State House, ng'ani koro nyaka watud gi achiel gi ng'ato ma ja siasa nikech chochni ni wuok kuom jo siasa owuon. Koro wach mokwongo Trevor en ni commissions wa ma Kenya ka ok kata IEBC kende, commissions wa Kenya ka mondo wamigi mijingo maginyalo tiyo makare, onego wang'e ni commissioners go gine office chon kamiyowa thuolo makare mar ikruok nikech ing'eni yiero Supreme Court nowachonwa, doho maduong' nowachonwa ni yiero ok en ema odiochieng' achiel ma ji wuok awuoka to dhi go kura. Yiero en chenro gokang' kokang'. Sani onego wang'i weche mag register mar joma dhi go kura. Onego wang'i ni to otese gi osepuodh marom nade. Gigo duto wabro timo ka warikni to gikone wabro siemo joma no ket commissioners mag IEBC ok wabi ng'iyo kaka ne system chalo. Magini en pangruok machon ok en rito nyaka ndalo mogik. Gini en pangruok machon. Abro mi mfano Trevor. Higa 2022 commissioners 4 mana koro kel koyudo ka Chebukati nitie, Abdigulie gi Boya Molu ema nodong' e commission. No kel dwe mar 8 higa 2021. Kane yiero mar higa 2022 oromo ni neno barruok mane nitie cha.